gin to koro gidong gi lwetgi nono. Kata obedo ni isewacho no kineno ni e report ma kamano. Kata mana gino endo ma jopiny oyudo king'iyo cost of living pod okane. Nikech kiwacho ni medo pesa mar CDF nyaka ward to manyo intie godo to nye temo gang'o. Nitie gimiluongo ni efficiency gains kiwuoyo weche mag omenda ma bende alonyie. Nyo wamiyi makamae atim achiel ariyo adek abedo gi rem makama pong' na rem ni ok wabi kelo ni wakelo nu pesa mubiro. Yes, nitie maendeleo moko ma nyalo yudore kanyo to mana jomo bedo organized, but in terms of jo Kibera manoringo kadhie streets, jo madhari manoringo kadhie streets, mane nigi hopes mane ringo kotwe sufuria wigi gi mogo, ang'o ma idhi nyisogi makata an karomo kodgi tanyalo konegi ni ma e report manyo wadhi godo kawuono uyudo faida makamae. Apart from gik mane wacho ni electoral safeguards ka, to electoral safeguards ki you don't need to spend ni mondo strengthen gi. Mana kaka na wacho ni ka sidienje 4 mag sirikal katiyo